Johala County Manarok koro kwano lal maduong' mag mwandugi mane okethore nyoro e kinde mane jopiny ng'anyo ka gikwedo paro mar chiko omenda ma higani. Rakruok e kind obila gi jopiny mane bayo kite ne obila nomiyo kiyo mathoth mag otende otore. Edwin Soire, meneja mar hotel mar Rangers mayudore e boma ma Narok, kwano lal maduong' mar kethruok mwandu mage manengogi derom 200,000. Wacho ni jopiny noweyo bayo bila gi kite kendo chako bayo kite e kar mar ohala mane ochuo hinyo nyaka janyiepo achiel mane otere od thieth. Duka machielo mar wuoche bende notur mokwal, gino mane omiyo wuon dukano buok maduong' kane ochopo e dukano okinyi ma kawuono. Kitu ya kiasi ya 200,000. Mimi ningeomba serikali isikize vijana na wakae chini waelewane, kama ni mambo ya kupitisha bili waangalie venye watasuluhisha zile vitu, watatoa zenye haziwezekani waweke vitu zenye zinawezekana. Chuyeni Azola angekaa chini na Mazola asikie Mazola bila anaokaa. Chuni sisi tulipitisha yeye akuwe president. So angekaa chini na raia asikie, asipitishe vile tu anataka. Juu maisha ametulemea sana hii duniani. Hatuona na hizi vitu hata sasa tukienda kazi hatuna pesa, hatupati pesa.